Adul makero gi mibadhi pacho kaendi EACC oyango ni gisepeyo mwandu mag kuo manengogi romo shillings bilion 3.4 kaluwore kod jakoma mar EACC Bishop David Oginde mabende ne loso odiochieng' ma kawuono kinde mane gi yango lipot ma 2024-2025 ma higa ka higa. Wacho ni mwandu maket kod mago nyaka sani nitiere lwet EACC ka bende oluwo ni giseyudo lipode ma kwan giromo 4,183 mabende gi thuolo masani gisenono 1,846 mar neno ni gikedo kod mibadhi kaluwore kod lipode ma gi osechwalnegi. Seche gogo bende Oginde wacho ni ma en okang' ma gisekawo kaluwore kod tudruok masani gin godo ka gikonyore kod bad migipe moko mag sirikal koda ka jopiny giwegi mondo mi gikony e kedo kod lwenyno mar mibadhi pacho kam. Decisive steps to reinforce institutional integrity and impact. One is the strengthened collaboration and partnerships. Commission continues to broaden its engagement with state institutions, the private sector, civil society, the media, and international partners. Platforms such as the Kenya Leadership and Integrity Forum, generally known as CLIF, have enabled diverse actions to align around a common integrity agenda. We are getting closer and better collaboration with various partners, both locally, within government, and other institutions. Senator